Machiegni nyakora moga jwang' chenro mar migago wabrokiloni weche matimore pacho kae ka en odiochieng' saba wabro wuothe bombe wang'eni to chala mar ng'anyo kaachiel kod bedo ni dhano ochokore mar dhialo chieng' saba chalo nade ka arita bende ojiw e boma ma Nairobi kod alwora mage duto wakeloni e chenro ni mar migago. To mokwongo magi e weche momiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. E odiochieng'ni mar saba rawere ma pacho ka kawuono bago rapar mar jowetegi ma osenegi e ng'anyo. Stigma with epilepsy is real and ang'eyo ni parents mang'eny pando nyithindo nikech ok gidwar mondo gibed associated gi tuo mar goruok piny. Jotuo ndulme e kaunti ma Migori pod ywago akwede e kind oganda ka kwan jotuono bende medore. We have also provided 8,060,000 to the national government CDF as a conditional grant for constructing more classrooms. Sirkal mamalo osingo daro chutho sikunde ma ula nyocha omonjo Tana River kendo tero gi komachielo. Machiegni nyakora mogo jwang' nyalo tudri kodwa en namba marwa mar 360 kata X marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Senior. Machiegni inga en James Opondo. Arita oridi e boma ma Nairobi kod alwora mage ka geche mag jolweny kod mag obila olworo od bura. Arita bende oketi rangach madonjo e kar jot mar jatend piny e boma ma Nairobi ka apaya madonjo e kar jot mar jatend piny Odin bende. Obila odino apaya madonjo e od bura kod doho maduong' mogik pacho ka. Kata kamano ikruok mar nyasi mar saba mochan timie alap mar bago rombe ma Uhuru Park to dhi nyime makare kama rawere geno ni chopo e mar timo rapar ne jowetegi manyocha onegi e ng'anyo. The main reason why we have come here, it is just to come and mourn some of our freedom fighters who are being killed in some of the demonstrations that we have been holding. They were being killed for no reasons and we don't know why they were being killed, but we hope justice will prevail and it will be a peaceful morning. Na tuna expect watu wakuje kwa wingi sana kukumbuka wenzetu wenye walikufa kwa maandamano, sababu hawakufa kupenda kwao, walikuwa wanapigania nchi. Walikufa kwa kupigania nchi, na sasa tunataka watu wakuje kwa wingi, musician wote wakuje wa perform. Anasema tu austeric measures za kupunguza budget, lakini ukiangalia vizuri hakuna cabinet ameshukishwa bado. Mimi nasikia tu prime minister ofisi haifai kuwa, lakini mimi sijasikia wakisema haya. Sasa hao ndo tumeweka kando na hao ndo watabaki, and then hajaongea mambo kuhusu hao ma MP. Ka wadhi nyime ni Bishop mar kanisa kopere Manyahururu Reverend Joseph Mbatia okoyo alama makende ene piny Kenya. Mbatia maneloso kinde lamo moro e kanisa mara Mariana Shrine Sibuke okoni e kinde mathoth ji dhi nyime gi ng'anyo pacho ka kendo ywaruok nitiere koni kod kocha ber mar jo Kenya bedo gi yie kendo kelo kwe kendo hera mondo mi chenro ma pile ka pile odoga kare ma okoni biro mana nyalore ka ji oriwo lwetgi e lamone piny Kenya. Kata kamano bende okwayo jotelo mondo mi oluw chike matayo ji e pacho ka mondo gwenyruok ma kinde ka kinde orum. Usinidanganye mimi mtumishi wako. Tuombe ili hata watu wale katika nchi tukiwemo sisi wenyewe tuwe patriotic. Kuna watu niliambia juzi ya kwamba tusiende vile watu wa Kongo walienda, kwa sababu wale watateseka si watu wa kwingine bali ni watu wa Kenya, na mimi ni mmoja wa watu wale wako katika nchi hii yetu ya Kenya. Penda nchi yako, na ukipenda nchi yako utasaidia wale watoto hata wao kupenda nchi yao, waipende kwa upendo wa dhati. Nao wale ambao wako katika nchi tuwaombee wageuze mienendo yao ili mienendo
jengo au mienge ambayo watahudumia nchi yetu kwa njia nzuri pia. Nya koromo jong aloni adugi e boma ma Nairobi ka enodiochiengni mar Sabasaba. Rowere ma pacho kama osebedo ka sundo piny owacho oketo chenro mag dhialo kendo paro jowetegi manyocha onegi e ng'anyo. Rita oredi e chuny boma kod alworage ka nyasi maduong' dhi timore e lap ma Uhuru Park. Watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Nyambaga, kinyalo winja to nyisa ni to chenro chalo nade e lap ma Uhuru Park to jo Gen Z osechopo? Gisechopo japicha kidibro yina munda los kod Swahili manadeka moko matis. Kwa hivi sasa kuna wale ambao kunasemekana wale karibia hapa awali na kuendelea na maandalishi kabambe wakitarajia kwamba huenda hili shughuli nzima ni wakumbuka wale waliokufa wakati wa maandamano. Hapa nitaongelesha Boniface Mwangi ambayo pia amekita kambi hapa. Boniface, nani ameandalia hii shughuli nzima? Majenzi wamejiandalia shughuli nzima kuja kusema kwamba tukuje leo hapa tusherehekee Sabasaba Day na pia tukumbuke wale ambao walikufa katika maandamano. Kunasemekana kwamba huenda viongozi watakaribia hapa na hata kabla hawajafika kunasemekana kwamba matumbuizi, nyimbo za tenzi nini pia kutakuwepo. Wakenya wote wamealikwa, mtu wote anaweza kuja hapa, lakini kitu na kuhakikishia hakuna mwanasiasa ambaye anapanda pale juu. Hakuna. Ana mimi nilimwona marafiki zangu ni mwanasiasa, sasa panda pale juu, lakini kutakuwa na wanasiasa pale juu. So tunatarajia nini? Tarajia kutumbuizwa na familia za wale ambao walituacha watazungumza pia. Okay. Yeah. Apart from that, wenda kutakuwa na watu kutoka hapa kwenda ndani ya town ama nini? Watu kutoka hapa wende nyumbani. Msiende kupigwa risasi na polisi. Tumepoteza watu wengi sana. Okay. Okay. Thank you so much. Japicha mano en Boniface Mwangi achiel kum jakenera tich oganda mondo osebedo ka loso chenro makedo kod mane motele mano waseno ka jo rowere ma tindo mago mawuok kidienje mopogore opogore ka donje dier boma ka endi to kendo gisudo mondo gichop kanyo mar bago nyasi odiochieng' ma kawuono ma en Uhuru Park kamigeno ni gibiro bedo kod tuke mopogore opogore to maduong' kata kithor mar wach magintiere godo odiochieng' mar Sabasaba endi gibiro bedo kod thuolo makende mar nyiso tuke mopogore opogore ka giparo godo jogo mowito ngimagi, jogo mane seche moko yudo hinyruok e kinde ng'anyo mane kwedo godo sirikal ka dwani mondo lokruok obedie. Odiochieng' ma kawuono mar Sabasaba lachne kata thithor mar en ni paro jogo mane okedo ne ratich oganda mar mondo mi giyud demokrasia kithulo oko paro mar bedo kod duond bura achiel kende matayo piny Kenya kendo bedo kod duond buche opogore opogore. Tiere jogo mogo makano maki kendo swayo na ng'ech, tiere jogo mano maki kendo bendo otwe ute ma bende kata mana lero ok nyal nenore. Gin gi thuolo mar paro gi kago odiochieng' endi githor mar wach kata nyasi mabiro bedo kadhi nyime ka endi yudo ka nitiere kuonde ma oger kendo magi gin oganda mosechopo ka endi mabiro yudo thuolo mana mar nyoso miel gi seche gi nitiere kidieny manyoso miel kendo bende yudo thuolo mar chiwo mor margi ka nigeno ni seche moko inyal tamgi mondo inyal tamgi donje Uhuru Park kalore kit kaka kinde mokalo nitiere tulo manowuok kama noweyo ka nitie geche kaachiel kod ndege kido mar ndege moro mar magawa mane otoye mach kendo oliel nyowuoyo wach ma seche moko ne chich nitie ni nyal tamgi yudo thuolo mar donjo ka endi mak mana nyaka chop seche gendi gidonjo kendo gidhi mbele kod nyasi kaachiel nyaka studio ponin kod penjo mano kaka chalo ka endi James Opondo. Walter Nyambaga, kaka pok awenyi to bende jotelo ma moko be osechopo nikech wang'ega ni kinde duto nyasi mag Sabasaba kama nitiere ga jogo makedo ne ratich oganda ka bende gin jo siasa ka Boniface Mwangi wacho ni jogo mabiro wuoyo mbele kacha gin mana Gen Z to iparo nade be ibro mi thuolo jo siasa manyalo chopo kanyo? James okapar ka jotelo nyalo yudo thuolo mar biro loso kalore kit ka ni waseneno chal man tiere kata kako ojende gi bende obedo kod ikruok makende giwacho ni onge jotelo mobi mi thuolo mondo mi olos kaendi to bende nyaka chop seche gini onge jotelo moro amora mag siasa mosedonjo kaendi gin mar rowere gin owuon gin magisebedo ka gitayo chenro makedo kod mani gima ochako neno en ni arita kwe oridi e rang'iny mamalo. James Erokamano Walter Nyambaga ikelonwa gi Kiswahili mamita dua Ken Muga wacho ni kitieko to nigi matumbo ni mori bi cham Kiswahili ni bera dua
nyakwana mogojo kocho posa achiel gi saa adek Walter Nyambaga bro kelo ni nyasi maga saba gigo mabro timre pacho kai duto ka en odiochieng' ma idhialo jogo manokedo ne ratich oganda pacho ka udhi nyime ne piny owacho singo mar daro sikunde moko ma oula mapek ne oketho e kaunti ma Tana River. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mane otimo limbe sikunde e sub county ma Tana Delta oyango ne piny owacho kokalo kuom migawo mar somo oseketo tenge omenda mar loso kendo bende e daro sikunde mane oula omuomo e sub county no maromo sikunde 22 pine omuomo gima oserocho somo makare e sikunde go. E kaunti mamoko bende sirkal ne osingo loso sikunde mamoko ma pi oula ne omuomo gino ma kata kamano pok otimore nyaka sani. We have also provided 8,060,000 to the national government CDF, which Mheshimiwa, I'm sure you will be getting any time in this financial year for Garissa constituency as a conditional grant for constructing more classrooms. This amount will be matched by the national government CDF to bring it to a total of 16,121,000 for improving infrastructure in schools in this sub-county. Walimu nimesikia na nimeona upungufu hapa, iko upungufu wa 297 teachers, and progressive as we recruit, we undertake that we will be able to give you more teachers in this sub-county and in the county of Tana River. Yeye ameomba president wale watu wameadhiriwa na floods na manyumba zao zimeharibiwa, wao wenyewe wamekuwa displaced, wamehama makwao na wanakaa kwa mlima. President amenidirect nitafute njia za kununulia mabati so that waweze kujenga nyumba zao ambayo iko safe na iko mbali na sehemu zinaadhiriwa na maji. Tumekuwa affected by floods. Shule nyingi imeathirika. Saa hii shule 22 wako kwa camps waziri. Waziri MPS Kelo ametuletea mabati, shule nyingi imetengenezwa kwa camps temporarily na manyumba imetengenezwa. Lakini challenge yetu ni kubwa. Tunataka Teachers Training College hapa Tana River ambaye ni hapa Garsen. Si kweli? Kweth mar Azimio la Umoja ukwedo okang' mar sirikal chugwa put manonogope ma Kenya nego. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka owacho ni okang'no en ataro mar chik. Jotelo mag Azimio ma oloso e kaunti ma Meru bende oseyo sirikal e wi okenge mamoko ma okelo liet ne Kenya ka oriwo golo jolweny oko mar kambi. Task force to look at the debt situation in the country is unconstitutional. And we know that those who have been asked to serve in that task force will have taken note. The office of the Auditor General is the constitutional office mandated to be able to deal with this matter. When the youth engaged Ruto on the X Space, he undertook to do several things, maybe even to reshuffle his cabinet. Kenyans are saying, whether you reshuffle your cabinet or not, the problem is not the new or the old cabinet of William Ruto. It is Ruto himself. This is what the youth are telling you. This is where the way forward is to have IEBC in place. We repeat, then call for a snap election. And what happened in the UK the other day will surely happen in Kenya. Complete wiping out of a corrupt regime. And what is about to happen in France will also perhaps continue. Change is everywhere. Jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua chopo elam e kanisa mar PEFA mani Mathira County ma Nyeri. Gachagua oten gi min ode Pastor Dorcas Rigathi kata kamano onge jaod bura ma oten. Owinjene gino madhi nyime gi sani. Those people, those officers will set you up against the people.
Nao watu watakosanisha rais na wananchi. True or false? Nyinyi mkifikiria mna siasa mnacheza hapo. Ati kwa sababu hii program Rigathi Gachagua ndio anaongoza, amepata umaarufu, ati mfungue zile vilabu zilikuwa zinauza pombe baya, ndio watoto waanze kukufa. Mtakuwa mnamhujumu na kumkosea Rais William Ruto na serikali yake. I want to say and I want to advise nikiwa hapa kanisani. The popularity or otherwise of our administration will depend on the interference or non-interference with the war against illicit brews. These people, the women, our children, parents have been very happy with the government. Kwa sababu watoto wetu walikuwa wanapotea. Nyinyi mkikaa hapo, mtumie wabunge ambao wamepotea njia. Ate mfugue vilabu zile zilikuwa zinauza pombe baya ya kuua watoto. Watoto waanze kulala kwa mitaro. Watoto waanze kukufa kwa pombe. Mutakuwa mumemkosea rais. And the political damage you do to the president and the government will not be repaired. Nenda amera adwashio mara ugate ira mwisho higuru. Iria iroraga gaciana citu ciana ciaje gukua. Ya kora mkujong mano jatenda jalup jatan piny Kenya Rigathi Gachagua ka entiere e county ma Nyeri. Adaka oyueyo ma adundo kapok wadhi oyueyo Kennedy Kibebe wachoni oneno Ramogi TV e yono makare ka entiere Kisii. Otis Tinga Ogayo Ramogi TV lero siepa ka wantire Rapogi Kanyamkago kae. Opija Jachuma wachoni ka antire Nyamasaria kae Kisumu kae waneno Ramogi TV yorno maler kendo makare ka wana Nyamasaria Kisumu waye kod Gen Z chenro magi bebeo kabisa. Yuri Gagarin wachoni aneni mabero pondo ka antire Nyakach Nyabondo ilunga ni Olo Newton. Bendani nokacha Margaret Oranga mawacho ni Migori kae Ramogi choponwa e yorno maler ka bende Paul Abwara wacho ni watching live from Nyakach Nyabondo tie Dirubi Primary School. James sedonjo migago kenda winji maler aworo kaka weche Kenya dwaro lamo and minoda mamake promise. Nekon mgajwang wadhi yue kikiti maboni kechika waduogo to pod wan kod weche ma odhuro. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA,
Go for it. Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ne, kiki koda winjo. Nyomana no gano kadwa bijirende. Sudnayo. Ongu maishikilia tim kama. Ashikilia shikifone wewe. Jedung tim kama. Oh. Anawio yugunu. Anawio yugunu. Ini mawio yugunu poka chako mayudo. Hey. Penj wuodi. Aol. Aol. Alot kenyi nkure. Alot kenyi the yani enen skunde iloko na pile kalau. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nya kwaramogi. Piny owacho nyaka koro winj duond jopiny kendo chik ite ne rowere kaka yo mar duoko chien liet ma adhi nyime piny Kenya ma ne ote ma ojiw gi kanisa jokopere ma bende ochayo aput ma yande jatend piny Kenya ochuogo kaluwore gi fuok mar duond kanisa kendo lero ni sa kochopo kanisa jokopere biro golo duondgi ka gitwak bang' alam kende misa mar ariyo mar odiochieng' sabasaba jokanyo mag kanisa jokopere owuok oko kendo dok ne rowere ma kagi wacho ni sundo magisebedo kagi sundo go piny owacho omiyo geno nitie mar adhi maber gisayo piny owacho kuom nek mag rowere ma osewito ngimagi rowere mondo owuog oko kar rombgi e yor kwe. Koko mora bedie ka ng'ama duong' osewinjo nyithindo gima giwacho to Kenya dhi bedo mana maber. Wakwayo kwe kendo kweno ema mondo bedi. Sirikal onego ne kaka nyithindo dhi, sirikal onego ne owinji ywak mar nyithindo owenegi nego gine makwadwar gineg jokuoge maturo dukni giwenego nyithindo gi onge gine richo duto. Koro an kaka janyuol awinjo maliet kinego nyathi dwaro haki mare tiwe jakuo kwalo okugo kuneg jakuo to nyathi moko kwale minego. Jatend piny kata jotend piny obene giwinjo duond jopiny. Koro sabasaba en one of the days ma en achiel kuom odiochienge ma waparo ne sirikal ni mae kako nego bedne wawuotho e sirikal wa keep gi on toes mondo gige gima jopiny dwaro. Koro kawuono nego bedne en chieng' kwe ok en chieng' lweny kata gimoro amora. Koro duond jopiny en gima very simple. Ne wawinj duond jopiny wawinj gima gidwaro. And when we hear these voices, the best thing is to really analyze them and see, is it worth responding to positively or not? And if so, then we'll have to put down so many things that will bar us from responding to these voices so that we may live in peace, we may have our harmony as a family, and more so, bring the development to the level that is required of us. Riwruok mar jood bura mawuok Kimbo mar Kenya oseyo seneta ma Kakamega Boni Khalwale kod rowere mag Gen Z kuom dwaro margi mar wito oko agulu mar CDF mar ni okonyo anyuola maonge nyalo. Jaod bura ma Sirise John Waluke owacho ni omenda ma ichiwo ne counties ema konyo jogo maonge nyalo kendo wito oko agulu mar CDF biro chuno jogo ma osebedo ka yudo konyruok mondo okaw yuto margi ma pile ka pile nyalo bedo mapek. Nataka kuambia senators ya Kenya hii ya kwamba hakuna siku ati wanataka kusema ati CDF itolewe ende kwa county government. County government inapata bilioni 15 kama yetu. Na huwezi ona kitu, Nionyeshe useme sisi kama Sirisia
county government imetuchengea chochote? Onyesha, iko wapi? Hakuna hata moja. Ukienda shule utaona ya CDF. Hata hii hospitali, dispensaries, health centers, ni sile Wetangula alichenga hapa na Waluke. Kuna ati county government imepea hata MCA wetu pesa acha achenge. Sasa county government ilete miradi katika hii constituency, katika hii sub county. Na hakuna pesa kusema ati CDF iende kwa county government. Miaka 2 walichukua pesa ya sports. Sasa hii watoto hakuna michezo wanafanya. Kifika Disemba watoto wanahangaika tu na pesa iko kwa county government. Ilitolewa kwa CDF ikawa devolved ikaenda kwa county government. There is nothing. Ekinde maskunde manyanza tieko piem mar scout mane okelo kanyakla ma hao jo scouts 4,000 beach moa skunde 250 kod auchiel e counties auchiel kwa wuok mondo mi Holland injili mar rito alwora ok sikunde kende kata bende apisi mopogore opogore e pacho ka. Telo mar scouts ma otelnegi kod Victor Radido kod Lawrence Karutimi koni oteku mar riwruok mar scout nyalo konyo Kenya dhiro chenro mathoth ma gikone nyalo kelo lokruok e tim ahinya to ka ochakore e sikunde ma gichano chakgo en loko tim mar kelo lokruok e chala mar kor lwasi e pacho ka ma gikone biro konyo ahinya to nikech kaka midhiero kaka oula mapek kod oro samoro rocho chenro mag somo kod dak e pacho ka. 4,500 young people who are camping here at Nyansiongo Boys and the neighboring school with a number of 256 patrols. That is 256 schools. And I must say that for the first time, we are graced by the regional director for education for Nyanza, and this is an indication that scouting in Nyanza will continue thriving. Our main focus in this regional competition is to see to it that our young people are assessed to confirm if they've consumed their youth program. The competitions actually are CBC in action, and I'm extremely impressed, and that is why I'm appealing to schools. If all of them, if these kids are there, then this program helps them even grasp the other areas that we are doing in the normal curriculum. If you've gone around, you have seen that the boys can cook for themselves, they can take good care of themselves, they can carry out first aid, they learn a lot in the camp. It's therefore my call to encourage and challenge all parents to make their children scouts, to encourage and challenge all teachers to make their learners be scouts. You will get quality that will never be compromised at any stage. Nya koromogo jon kwa dhi nyime yudo ni moko kuom jood bura maya Nyanduat ma piny Kenya koro wacho ni ng'anyo mag e pacho ka ne en gi mane geto teko sirikal mojo siasa makwedo piny owacho ma osebedo ka ng'anyo oe kapok Kenya kirikeke. Jotelo owacho ni moko kuom jotelogo oseng'wano wach ng'anyo makamago kendo tiyogo e chwalo siasa magi kaka mano mane otim e pinje mag jo-Arabu mane okelo ber moro amora to kata kamano ne okelo tho kod kethruok mar mwandu. Ne giwuoyo e sikund sekondar ma Garissa e kinde nyasi mar chiwo mich kama ne gikwayo piny owacho mondo okaw okang' mar chiwo tulirekebisha then itakuwa withdrawn, lakini yale yalifanyika 25th of June 2024 was not about the finance bill. It was an issue that was planned, was used in order to overthrow a legitimately elected government. Hii nchi iko na sheria na constitution, na constitution imeweka bayana wazi the way to remove a president from office. We will only use that method. We don't need to use the laws of the jungle. We don't want survival for the fittest. We want a situation where we are a civilized society that stays a slave to its constitution and every little agreement that we have had politically to ensure that we have a peaceful society
called Kenya. Governor Makwale Fatuma Chani dwaro mondo tend arita kwe county no omak achije ma osebedo ka rocho kwe kod chenro mag ohala e kar dak ma Diani. Chani omedo ni achije go notiyo gi thuolo mar ng'anyo ma osebedo ka ibago e pacho ka ewi paro mar chik omenda mar hinyo jodak ka gitiyo gi gige lweny. Lero ni onge mar arita makare rocho chenro mag limbe ma bende ojiwo dongruok e county ma Kwale. Tukisema vita tulikuwa tunasema finance bill iondolewe. President ameondoa finance bill. Tuarudi tena barabarani tutafuta nini? Tutafuta kesi ya wizi sasa. Sasa vijana nao wameingia, wamelipuka. Tuna amani tena? Mimi nawaomba sote, kila mtu ametoka mahali, zungumza na yule ambaye wamwezea ili tupunguze hii pressure, maisha yawe mazuri. Sisi ndio tutasafa. Hii county hatuna mahali pengine ambapo tutaenda. Kaunti yetu ni hii. Katika idara ya fedha gavana tumejitolea, tutakuwa tukifanya audit. Kila mwaka tunataka tujue hizi kampuni za kina mama turnover yao imefika vipi. Tunataka tu monitor their growth. Maana kila mwaka tutakuwa tukisema kampuni hizi zimefika turnover ya 10 million. Kampuni hizi zimefika turnover ya 20 million. Kila mwaka ikifika 2027 tunataka tuone kampuni gani imekuwa $1 million account company here. Hivi vita vilivyoko huko ni vya 1 shilling 1 vote, havituhusu. Tuangalieni haya yetu ya kule. Hilo laweza kuwaeleza. Tuangalieni mama anasema nini. Tuangalieni president anasema nini. Huyu mama akiwa serikali tutakana nini? George Oro Japolo en jatuk rugby tugo timu maduong' mar Kenya. Mong'eyo lero ni ok mana gombo kende ema ne otere tuke mag rugby, to chiemo mane emiyo jo rugby e sikul e gino maduong' mane otere tuke go nikech chandruok mane okale. To an nero rugby nikech skul nathagora ok na chiemo, ok nimiya chiemo maber. Kuro kana chako no ka jogi miyo chiemo maber, wacho ni wadonje gi miyo chiemo maber. Adonje chiemo bana ka pocha to kara gido donje remo. Daga kawuono. Olympics marana do mana. Kwa third place gold mana gi mwadwaro. But ngeni mondo ichop kanyo nyaka ichak gi piny ka. Kuma Argentina nyisieno. Nikech gine champs to ne kwado. Control. Nya Koramogo Juang sigana mara George Oro Japolo biro ni saa 1 gi saa 3 kika bai Oro en wuda Fakwa ndono some sikunde sekondari Chianda Boys ka en achiel kuom jotugo ma bo tugo ne team Kenya tuke mag Olympics mibro bagi boma ma Paris piny mar France. Magi duto nya Koramogo Juang chopo saa gi saa 3 abiro kodanya kana chaki kendo koropo giko nyinga en James Opondo yoyo makatwenga kuda yote poche pa kamera mono mauntiere obed koro dicheng makare.